Kenya William Ruto. Ka wadhi nyime nyakwar Mgajwang', en ni riwruoge mag jopuonj mag KNUT kod KUPPET oramogi duto ni giseketo ikruok makare mano ni chenro mag ng'anyo mag jopuonj e pacho kae mangima itimo chakre chieng' wuok tich. Gikoni okang' mar piny owacho rem chopo moko kuom winjruok ma yande gitimo koro chunogi bago ng'anyono ma gibiro dhi godo nyime nyaka chieng' piny owacho chop dwachgi. Joja oko miyowa ler mathoth. Jopuonj e pacho ka oramo moumo gi piny ni ng'anyo ma gichano bago chieng' wuok tich juma manyien biro dhi nyime maonge gima biro geng'onegi. E kaunti ma Siaya, jokanyono e riwruog jopuonj mar KNUT ne okwayo jopuonj manie sikunde mag ji giwegi mondo mi wuoth kodgi kanyakla e ng'anyo ma kamano ma gikoni biro dhi nyime e pacho ka mangima. Strike mwadhiye ni en gima wadhiye nikech makosa ma sirikal osetimonwa. Wasabedo ka wan lenient warito wach maber to chopo point modhiri nyaka e wall nyaka kore ne kaka imove. Erarieda ka wawacho ni mgomo mar jopuonj nitie makod ndek ni kod kifini mgomo mar jopuonj nitie. Jomoko nyalo paro ni wan waonge nyithindo, wan ma nyithindwa ng'eny kuro. Kata jok masomo e skunde ma ji giwegi wakwayou nu konywa nikech jopuonj ma ondikogo gin be mwaloso negi yo makaeni. E kaunti ma Meru, jopuonj go koni ok gimor gi okang' mane piny owacho okawo mar koni ok ginyal ndiko jopuonj duto ma gidwaro e tich, ka bende giramo ni riwruogego ema oluongo ng'anyo kendo ema biro chungo ng'anyo ma kamago. They have said they are not going to employ more teachers. And this is where we are calling even our parents to understand that their students, their pupils in the school, they will have no teachers to teach. And therefore, our teaching staff they are understaffed. We will be receiving instructions from the unions until when the strike will be called off by the Secretary General. Don't listen to your principals. Don't listen to the employer. Don't listen to the media. Don't listen to the government. Ng'anyo maket kod mano ni bende olande gi jopuonj mawuok e kaunti ma Elgeyo Marakwet madwa ni piny owacho ketie timu weche auchiel madongo manyocha giwinjore. Tungependa kuomba TSC iangalie tena upya na ielewe kwamba Marakwet imesimama wima na kusema kwamba hatuwezi kukubali kwenda darasa Jumatatu. Tuko na nyongeza yetu ya CBA 2021-2025 ambaye serikali hawajamaliza awamu ya pili. Na hiyo ndio kikwazo moja ambayo imetufanya tusiende shule Jumatatu. Magi timore kama kuom jood bura e kaunti ma Nyamira to ne okwayo duol mochung'ne ndiko jopuonj Teacher Service Commission mondo mi obed piny gi riwruoge mag jopuonj go eko mar twak ewi kaka ginyalo gayo ng'anyo ma kamano. Muongee, kila mmoja aridhike, alafu murudi mkuje muingie madarasa mufundishe watoto wetu. Sisi tunataka on Monday schools zote mahali popote siko watoto wetu waingie na pia wapate walimu hapo. Hawa viongozi wa walimu KUPPET na KNUT, at least we give dialogue a chance, kwa sababu tunajua watu wetu wameumia kwa muda mrefu. Solidarity! Solidarity! George Aoko.